Nyasaye okinyi machielo kendo mochako losona mondo achak abed e Lolwe TV ka mondo wanenre kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber ma Nyasaye oloso mondo wachak warom kodi e yor puonj kendo injili mar Nyasaye. En okinyi maber mar Jumapili ma Nyasaye omiya mondo achak abed ka kawuoyo kodi in janeno mar Lolwe TV kuom wach Nyasaye mondiki e Muma. E, ang'eyo ni seche moko en seche ma gima idwaro dhi e kanisa kata in gi tich ma bende itimo mag ot to akwayo thuolo mari gokinyi sani mondo ibed ane piny kuom thuolo matin ma Nyasaye oketago ka mondo wawinjre wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyi sani mondo awuoye kodi. Ondiki e Mum Nyasaye ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo kendo ndiko wacho ni gima ok nyalre kuom dhano nyalre kuom Nyasaye. Seche moko in ibet odi kanyo kata gokinyi ni to nitie weche machando chunyi mamayi kwe, moko be iwinjo ka hinyo ngimani to wach Nyasaye kende emoting'o dwoko mar weche duto. Omiyo bed piny E thuolo masani mondo warom kodi e wach madwa nasom. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malang e piny Siaya County. Ang'amo war an jatich Nyasaye sani adak e piny Nairobi ka. An e piny Olympic Kibera kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Kawuono adwa ni mondo asomie sigana moro ma Yesu noromogo kinde ma Yesu ne yalo. Kendo mae wach madwa ni mondo wagoye mbaka kodi gokinyi ma kawuono. Muma madwa nasom en muma mar Luka. Adwa nasom e Luka 8 kwan matindo 26. Kanyo ema nitie sigana madwa ni mondo wawinjre kodi gokinyi ma kawuono. Kendo bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye mokete e studio ka gokinyi masani. Muma mar Luka 8 matindo 26 wacho kama. Ne gichopo e piny jo-Gerasi momanyore gi Galili. To ka nowuok oko e dho nam, ng'ato moro man gi jochiende noromo kode ma noa e dalano. Nyaka a ndalo mang'eny ne ok orwak law kendo ne ok obed e ot, to mana e liete. Ka noneno Yesu nokok mopodho piny nyime mowacho gi dwol maduong' niya, Ilaro ang'o kuomwa, Yesu Wuod Nyasaye Mamalo Chutho? Asayi kik isanda, nikech Yesu nosechiko jachien marach ni mondo akum ng'atno, nimar kuom ndalo mang'eny Jachien nomake kendo ne gitere, ne girite matek ka gitweye gi thiwni gi ratege to nochodo gik ma notwe nochodo gik ma notweyego kendo jachien ne riembe nyaka e thim. Yesu nopenje ni, nyingi ng'a? Nodwoko ni, nyinga Legion. Agoyo ne Nyasach polo kod piny erokamano kuom wach masomo e Muma mar Luka 8 matindo 26. O Muma wacho ni nitie wuoyi moro ma nyinge iluongo ni Jagirasi. Nyinge wuon ok omiwa, to aparo ni iluonge kod nying mar gweng'gi. Muma wacho ni wuoyi ni ne en wuoyi maber, nonyuol anyuola kinyuolo yawuoyi moko. Kendo ne en wuoyi ma bende jodalagi ogeno kaka konyruok mar dala. To jachien noriwone kinde moko momake, moloke ng'at ma janeko. Muma wacho jachien nogole e dala motere okete odak kar liete kama iike jomotho. Kendo Muma wacho ni jal ne ok nyal bet e ot, nanga ne ok nonyal rwako e dende. Nodak kama dhano ok nyal dakie, kendo maisha mane en go ne chalo mar lee. Omiyo kata ka nimake mondo otweye gi tol mondo odwoke e dala, to teko ma jachien noketo e ngimane ne nyalo miyo ochodo tonde motweyego. Muma wacho ni kata nyororo kotweyego to nochodo, tiende ne en ng'at maratego. E yorno nomiyo jodalagi koro weye, ma onge ng'ato ma ne nyalo paro ni obende en dhano monego kwan kikwano ji. Kendo wachno nomiyo gol kwanne e kwan mar nyithindo monyuol e dalano, ma en kare mar dak nobedo kaburi kama iike jomotho. En wach ma nomiyo dichuoni kama entie onge watne kata jodalagi mane nyalo lime. Adwa nawuoyo wach mopogi gi dhano momiyo idak kendi, momaki modong' kodi e kind ji ma piny neno. Wach momiyo onge ng'ato ma paro kuomi kaka dhano. Nikech wan gi ng'ato monyuol e dala maduong' kendo in bende in awuoyi kata in nyako kata in dhako to gimoro omaki amaki dier jodalau nitie gima nyalo diero ng'ato e dier ji miyudo ka seche moko in nyako monyuol e kind nyiri mang'eny to nyi dalau te dhi maber kendo gin agina joma kare seche moko ibi isomo mana kaka gisomo to gimoro odar omaki amaki dier jogi ma in ema gino dong' kodi wachno omiyo kata kikwano ji to in ok okwani ka dhano nyalo miyo kata ibed nyako maduong' e dala tiyudo ka nyaka jonyuol monyuoli chunygi oa kuomi mawacho ni omiyo chayi nyaka gi nyithindo matindo ma e toki Momiyo idong' kendi kidak ng'ama ok onyuol gi ji. Kendo gino omaki adier ma ji neno ni nyar ng'ani to dong'. Onyalo bedo jachien motami dhi tedo, modong' kodi e kind nyiri weteni. Momiyo nyiri manie toki to dhi adhiya tedo kendo nogo chuo. Kendo moro ka moro nogo ode ma be seche moko oche biro marwake e dala gi nying-gi. Ma seche moko in nyako maduong' ibende idhi mirwak welo mag nyithindo ma e toki. In onge mari minyalo rwak e dalano mondo ochuri mokendi. Mano gima odari odieri e kind jowadu modong' kodi momiyi nying mok mari. Momiyo kata kiwuoyo e kind ji to in inyise ni ling' nikech gima diwach onge. Nitie gima nyalo mayi duong' ma in go maketi gima ok in. Kendo nitie gima nyalo mayi nying maber ma mari mamiyi nying mok mari. Muma moro wacho ni nitie dichuo moro bende e piny Jeriko miluongo ni Bartimeo wuod Timeo. Nyinge ne en Bartimeo to kata kamano, nitie gima nolawe momaye nying mar Bartimeo momiye nying mok mare. Kisomo to no, gino omedne nying moro ni jakwecho ma muofu. Mano wach momedre kuom nyinge. Wan gi joma jochiende omedo nyinge moko e nyinge ma nochakgi. Madier seche moko kata kiwuotho e kind ji, to nying miluongigo seche moko ok miyi kwe. Nikech inyalo yudo ka wuod ng'ato en ng'at malich ahinya. Kata nyalo bedo ni osomo en daktari kata en profesa. Tiyudo ka jachien ochako mede nying mar jakong'o. Nikech mano gimomedi, nikech gima timi emiluongego. Ka Bartimeo en muofu to nying mar muofu emiluongego. Ka Gerasi ni en jandeko to nyingno emiluongego. Koro wan gi dichuo miluongo ni jakong'o, Odhiambo ma jakong'o kata John ma jakong'o. Adier mano nying ming'erigo. Ma kata ki ng'ato penjo dala wi kor gweng', nadwa dhi dala moro ka. Tipenjo ni kose dala gi John moro ma madho kong'o ahinya ni. Mano nyingi kata ijapuonj mapuonjo ma ji ong'eyo ni isomo. Jachien nyalo medi nying mok mari miyud ka nyingno odong' kong'ere kuomi. To kawuono adwaro yalo Yesu, jal mane orawo ne jo-Gerasi kodong' kar kende. Ka en ng'at ma piny oweyo ma onge ng'ama paro kare. Dichuo ni kata ka ne en gi lowo to lope nosedong' ne jomoko. Kendo ji mang'eny nong'eyo ni ng'ani to onge kare kendo geno onge kuome. Ma seche moko kata sama koro noromo gi Yesu ni, ji nosepogre mwandune, ma pok mare nosemiyo yawuoyi moko e dala. Ma en nodong' ka ng'ama onge. Nikech gima ne time ne ji oseng'e ni onge gima nyalo gole. Wawuok kodi okinyi ma kawuono kata ji neno ka gima irumo. Kata kane in go mwandu e lweti ne in go pesa, kendo nipuonjo nyaka nyithindu monyuoligo. Ma seche moko nyithindu mipuonjo sani tiyo tije moko mabeyo ahinya. To in ne tich odhi orumo e lweti ma mondo orumo e lweti. Joma nipuonjo mane ikonyo ema tinde ochayi. Kendo ema tinde ok oluori kata kiwuoyo go ok bwog. Kendo giluongi nyinge mok magi. Nikech mwandu mane lweti norumo. Magi ne matinde gin go mwandu e lwetgi. Wach miyo ji te oloko ni paro nyaka joma ne ikonyo. Seche moko king'iyo gima timore ni miyo chunyi lit. Ma seche moko chunyi paro kata mondo ideri. Nikech gima timi hinyo chunyi. To nitie Yesu manyalo duoko geno ne ng'at ma geno onge kuome. Ng'at mosewit kare oko ma ji oserucho kare, Yesu nyalo chako duoko ni geno. Noduoko ne ja-Gerasi geno okinyi moro kolor e dho nam. Iyudo ka jochiende sando dichuono malit ahinya. En sama ji nindo e udi, en onindo en onindo kaburini. Ng'ato nindo ma kata brangeti moumrego onge. Kata yalo ni gokinyi sani dichuo. Jachien komor keti idak e ngima mok mari. Seche moko iomi mana kama imere koting'i kiduoki e ot. Seche moko gino kete mininde kama ok onego inindie. Kech gino omaki sandi. Ok en hero mari, ibed dwaro mondo kik imadh kong'o. Kata kamano nikech omaki gi jochiende mag mer, omiyo gisando ngimani gadiera. Mwandu manie lweti rumo e yor raha mar mer, ma seche moko idak e ngima mok onego idagie. Wachno omiyo ji neno ng'ama ok ogen. To Yesu ma duoko geno nyalo duokoni geno okinyi ma yaleni. Kibedo gi ngimani mineno gima timre e ngimani adier, miwacho ni gini to kuodo wiya. Kendo maya duong' ma mara, omaya nying maber mane an go. Omiyo seche moko okinyi sama yaleni, Inyalo bet ni dak ma kata kaka ichul rent onge. Kech pesa minwang'o rumo e mwer, pesa minwang'o rumo e mer. Ma seche moko kama idakie no ji te ochayi. Dhano ni ni ng'at ma onge geno, miyo kata nyithindi onge sauti kama gintie. To kawuono anyalo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Jal manyalo rawoni gokinyi sani machak duokni geno. Noyudo Jagerasi kodong' kende. Omero dak ma kata watne ok nyal lime. Wan gi ji ma onge kama odakie kata maisha mare. Onge watne malime kama odakie. Kata ka en mugogo nodhi tedo. To noromo gi dichwo ma kata onge geno kuome chuth. Seche moko nyako ia e dala ma ji nego mwandu. Jodalau gin joma osomo kendo joma riek. To nidhi tedo ne ng'at mar ura ma onge rieko. Wach momiyo ji ochayo nyaka chunyi ma onge ng'ama oluori. Onge nyathiu mabiro kama intie. Giwacho ni Atieno ok wanyal limo, maisha matin odakie machako maisha ma dwadhiye. Gino dong' kodi omiyo koyo chami. Ya adieri be iwacho ni adieri dong'. To nitie Nyasaye maneni, mong'eyo ngima mikale mar wichkuot mar achaya, manyalo biro gokinyi sani mondo owuo kodi dier odi kanyo, manyalo goli gima timre e ngimani machak duokni geno ma jachien omayi. Kata gino otengi, ma kata ka ji nie family meeting to in ok luongi nikech ong'e ni gima ber ma diter kanyo onge. Ji romo kikia in iwinj wach ni dho jomoko nikech piny oweyi idong' kendi. A Jagerasi nodong' kaburini kama ji oluoro ma ji ok nyal dhiye. Ng'ama dhi lime kanyo onge. To chieng' mane Yesu obiro jalim jomodong', to Yesu oromo kode ka jochiende sande. Chieng'no dichuno nodok e dala kan kod neno. Ngimane ma jachien oketho Yesu nodwokone. Nying ma jachien noma Yesu nodwokone. Sama nodok e dala gi nyaka mondo ma nomaye nodwokne. Nikech ne osewuok e loch mane sande. Okinyi ma kawuono, osiepna kata obed jachien moketho dalau, moriembo ji e dala manyalo dong' bungu ma ng'ama dakie onge. Wan gi dala monyuolie ji mang'eny. Yawuoyi nitie, nyiri nitie. To kidhi tiyudo ka dala odong' ma kata ot midakie onge. Nikech nitie gima notimore kanyo motamo ji dak e dalano. Seche moko be chuny ji ema chido. Ka ng'ato ok odhi kapango, to chunye chido gidok dala. Minuong' ka jodak maber kama gipange, ng'ato dak kata mni home ne. To dala kama oaye chien to onge kata mana ot matin. Jachien no dagi ne ok iged mibed go ot dalau. Omiyo kinde mipango ni idhi gedo, onego ng'ato ma pesa mondo iged gi tigi e liel. Seche moko luoro mar tho no emotiyogo. Momiyo jomoko pango nyaka udi e senta e gweng'. Ka gi a e miergi kama onyuolgi nikech jachien odagi ni ok onyal bedo gi dala. Mano gima nyalo tengi osiepna. Momiyo iwuok isente e gweng' ni ema idakie ka jachien odagi ni ok iged e dalau. To kawuono anyalo Yesu manyalo duoki dala. Michak ibed gi kari ma piny ne. Jagerasi ne onge geno, ne onge dalagi. En ng'ama nodak kende kaka le. Gik mochamo gin gik ma dhano ok nyal chamo. Odak e maisha machalo maisha mar le. Jachien nyalo timi michal le osiepna. Kendo jachien nyalo timi michal jambazi. Wan gi vijende mosomo mariek. Mamoko bende mna jomo graduate mosomo maler. Jachien omake morwake e gang marach. En athag, jal mawuotho go bunde ka goji. Odiechieng' opondo ok neno otieno eko wuok ochalo le. En ni maisha moko mare. Seche moko imanyi kama nitie ng'ama ong'eyo onge. Kata okinyi mayale ni seche moko iwuotho gotieno kukwalo kendo kugoji. Sani koro piny oru ibet piny odi kanyo inena. Gimitimi bende ok en heroni. Gino mi dak kale adier ma kata nyithindu kia kaka idak. Seche moko gino tami kata romo gi jonyuolni. Opogi nyaka gi nyithindu monyuoligo. Idak kendi gi jok mok watni. Ibe inyalo penjo ni ang'o matimi. Nomiyo ngimano idakie to ngimano ok en ngima mineno ka teri kamoro. Seche moko in wanted ma seche ma polis nonwang'i to in e jal mibiro yecho bund iye gi risasi. To kapok ochopo kodi kanyo kawuono ayalo ni Yesu manyalo wari magoli gima omaki mopogi gi jodalauno machak timi dhano machak duoki e dala mibed ng'ama igeno. Kata obed gima omaki osiepna, notami somo mane niwe pesa e skul. Wach nomiyi luor bedo kuma ji nitie nikech ong'e maber. Seche moko ne in e university to gino nolawi e university mogoli e skul mane iwe mok itieko. Sani kiromo gi jodalau ma bende noteri e skul tipondo nikech ing'e ni gidhi wuoyo ni marach. Nitie Nyasaye manyalo chako duokoni geno kendo machak keti osiep joma ok dwarigo. Muma wacho ni Jagerasi ne jachien ogolo oko. Otere odak mana kaburi kama iike jomotho. Ka noromo godhiambo to oywak ong'adre kod kite. Ogolo ringre jomotho moyik odiechieng' ema ochamo. Adier ngimane rach adier ma onge kochalo dhano. Piny oweye nyaka chief mar gweng' ok dewe. Nyaka nyuol ok dewe onge ng'ama paro kare. Nitie seche moko ng'ama ji oseweyo ma jonyuol owacho ni in waol kodi kata baba ni monyuoli ok dwar winjo wachni. Nikech gima timi gi ol go. In bende gima timi no ok en hero mari. Isedwaro yo ma gino diweyigo to tamore. Kawuono nitie Yesu mawuoyo kodi gokinyi sani, mabiro mako lweti mondo ochak odwoki e dala. Donge ineno nyako? Kata ka in dhako ma hike to osemna medore, to gima omaki otami tedo. Otami adier mibende ing'e ni tedo otamore. Iyudo dichuo mochako maber mo plan ma seche moko itere introduction e dalau ma ji ng'eye kaka dichuo madwa kendi. To achien gima matin biro to ukethoru gi jalno muwero kabisa. En gima osetimore negi pile ka pile. Momiyo tinde chunyi ochido kod dhi tedo. Adier modong' duk kata kibet piny. Chunyi ong'ado ni ka in onge dichuo minyalo dak go. Wan gi dhako minyalo yudo kodak maber. Rwako lewni mag nengo. Kipenje tich motiyo to ok onyal wachoni. Nikech en dhako jachien oketo en jakoinange. Iuso ringreni e kichiemo. Seche moko ibed ma nyar ng'ato ma jaber, ma bende seche moko somo be isomo asoma. To gini ochungo kodi chungo motami. Omiyo ni ibaro midonjo e tim moko kare. Itiyo tich mok inyal timo jonyuol neno tich mitiyo. Kata minu kopenji tatieno itiyo ang'o? Iwacho ni eh, wan wan mana jojua kali. Jua kali ni bende ok ng'e tiende maber. Kijachien omaki adier. Ibe se amua no mane ngima midwa ni dagie. To Yesu nyalo goli e ngima mar wichkuot no. En ngima ma kata nyathini minyuolo. Kopenjo ni mama, unafanyanga kazi gani? Giminyis nyathi tami. Nikech en wach wichkuot jachien omaki. Adier jama neni paro ni timo nikech raha. To adier gino ok en raha nikech kidong' kendi seche moko litni. Wach momiyo seche moko iywago otieno nyaka piny rum ka iparo gima timoreni. Adier seche moko kuyo maki. Kineno ka jok nyiri ma beseni moko nigi utegi dak maber. Ipenjo ni in ang'o ma notimore? Mano e chieng' mobaro kodi kaka nobaro gi Jagerasi. To wan gi jal moloye. Iluongo Yesu ja Nazareth. Jalo ma jochiende winjo dwonde maber. Sama nogowe dho Gerasi to romo gi jochiende momako dichuono. Nowuoyo gi jochiende mi jochiende nofulore. Ne giweyo dichuoni ma dichuono dok e dala. Kawuono okinyi sama yaleni, Nyasachwa biro goli lwet gima timi. Kata obed mana tuo, imogoli oketi e ward, in ngimani en ngima mar osuptal. Ok idag dwe achiel ma ok inind e ward. Gima timi en tuo ma sama tin to in e ward. Adier idak e ngima mok mari. Ionge geno kod ngima mar pinyni. Chunyi neno ni chiegni kod liel. Omiyo seche moko in gi lit ahinya. Wan ng'ama kobet piny to neno nyithinde kobet ka gichiemo. Kineno kochiemo to pi wang'e chwer. Chiemo otame e mesa. Chunya lit oywak ni joodwa. Nyithinda atho aweyo ng'ama norita nyithindagi. Kong'iyo nyithinde kama to litne nikech owinjo ka ngima nochomo liel. Onge geno mar bet e ngima kendo. To Yesu mayalo gokinyi sani nyalo changi kuom gima mayi kwe ma mayi ngimano. Mibed mangima mibed dhano. Kata obedo ni tuo mosechweyi miwinjo ka ngimani rach. Okinyi ma kawuono winj kuom wach ma iwuoye. Kilos yie nikech nitie Nyasaye ma jachang mabiro changi kiyie kuom wach mayalo. Onge gima Satan timo e ngimani mar tam Yesu wuod Nyasaye ketho. Jagerasi ni jal mane oseng'e jachien oketho. Mano ong'e ni obwongone osetop. Ong'ama wiye ok nyal paro gima ber. Gino osekoro raura ma onge geno. To sama noromo gi Yesu mayalo sani, japuonj noloso obwongo mokethore. Mar rieko nochako duogo ma paro maber oduogo. Ma ng'ama nosewit kare ok ochako dok dala. Kata ji kata norani. Orani midong' e ngima mok mari. Kata ne olokni yamo mar lal oko momiyo ilal ma dala ok idogie. Higni kalo idak ka pango dala ok idogi. Nukor ni in dok kod sanduk kidhi yiki. Ibet chunyi ma iose amon dala ok idhi. Wach momiyo jomoko ni kod mon. To ka chiege onyise ni wuon ng'ani ok wadhi e dala. Chieng' moro awinjo dichuo moro ma ka chiege owacho ni mondo gidhi dala. To onyiso chiege ni abiro derani. Kech mano gima odino ne otame ne ok odog dala. To adiera ok en tugo dichuo ni dwa dere ni dhako ka dhako onyise ni mondo gidhi dala. Nyalo timore ni osiepna ma seche moko minwa ni tedo higni mang'eny. Sani in kata higni 5 kata 6 kata higa 10 kata dichuo. Tikia dala gi chuori. Nyithindo bende un go makia dalagi. Gimomaki notami to ang'o matimore? Kawuono yalo Yesu manya duoki dala. Kata ji osekwano ni unulal oko. Yesu nyalo duoki dala. Kata obed jachien mane olawi, ma tich mane itiyo nodhi oketho, mati oduoki idakie kama ok onego idagie. Wan gi jomoko mane gin joma dak maisha maber kabisa. To jalaw ji nolawe modhi omake. Mogole tich mane otiyo matindo dak mani od nyathi moro. Nyathino ema konye to yanye. Oketo msigi od nyathi mok masne. Seche moko ma nyathi matin ma odu ema tinde pidhi. To wachno nyalo chando chunyi. Kech kata ka in dhako, jachien nyalo ketho dakne gi dichuo. Muduog idag od nyathiu ma nyako. Kod nyithindo moko ariyo idago kanyo. Adier seche moko wuok ma kata kowuok kodi. Kech oneno ka gima iketho dak mare. Ibino ok en hero ni gima timi oromo chunyi. Yesu nitie manyalo goli kama intiere no. Kata jachien osiemoni mondo ideri. Nitie Yesu manyalo golo gima chunyi lit momiyi chuny litno. Machak miyi kwe. Kata obed ni ji oketo wuoyo kuomi, in e mbaka migoyo. Kata kidak e landi moro to kiwuok tiyudo ka mon ochoko bura, in miwuoyo kuomi. Nikech gima timre odi ging'eyo. Yesu nyalo golo anyierano makelni geno. Okinyi ma yale ma kawuononi. Ang'eyo Yesu kaka tekone ng'eny. En jal ma nogolo jagerasi odiechienge motime janeke modak modak kaburi kama iike jomotho. Kata jachien oketi. Idong' kendi ma kiwuotho tiwuoyo kendi ikwano lweti. Otieno kidhi mondo ni nindo ok teri. Iparori nyaka piny dwaro ru. Ka chunyi lit kuom gima timore. Wan gi mon manochako dak maber kod chwo. Ka gin gohera kabisa ka giherore. Jachien nobiro gi lweny mar pogruok gi dhawo e ot. Mahero rumo e kindi kod chuori. Tinde udak dak mar lweny kod achuna. Onge kwe ma un-go gi chuori mokendi. Kawuono adwa lamo kodi Nyasaye ma un kwe. Ruoth manyalo duoko geno ma jachien nomayi. Kata ka en tuo magoyi kata obed dhier emoluwi. Moketho mwandu lweti moketi kod gowi. Adwa ni iyud yie gokinyi sani nikech wadwa lamo kodi Nyasaye. Nyasaye mondo oduoko jagerasi e dala. Biro duoko ni gima jachien nomayi. Biro duoko ni gima jachien nomayi. Obiro duoko kwe mar odi e lweti. Kata tich ema nokethore. Wadwa lamo Nyasaye ma wuon tich. Biro yawo yorni mag tich mondo tich ochak obedie. Adwa nalam kodi Nyasaye. Kata ibed jaduong' ma dalane okethore nyithind jachien okeyo. Nyasaye ma dwa lamo sani biro duoko ni nyithindi. Kata nyigi matedo otamore. Gin agina nyiri ma jochien onge dichwo ma kendogi. Wadwa lamo Nyasach polo kod piny. Kata kituo yud yie sani. Mondo ikaw lweti kod achiji mago kama ramino. Walamo kodi Nyasaye mokete e studio okinyi ma kawuono. Walamo Nyasaye. Idong' Nyasaye kendo idong' Nyasaye ma nyaka chieng'. In e dhako ni gi dichuoni, nyako ni gi kijanani, dayo kod jaduong'ni. Kuom wach manade mosekulo wiye piny e nyimi, koywak Ruoth mondo omi ikete kendo timne maber. I Nyasaye mok lom nyaka chieng', kendo onge gima tek manyalo tami. Nidwoko ni jagerasi geno ka piny ong'ule. Dwok ne dhako ni geno, dwok ne nyako ni geno. Dwok ne chuo ni geno, dwok ne jaduong' ni geno. Nyasaye ma bade ok chiek. Rie badi mondo iked ne lweny ka lweny magoye. Ayie ni isetimo kendo isechango jal matuoni. Duong' kod pak loch odogni ma nyaka chieng'. Nyingi oyud duong' Nyasachwa nikech iber. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. An Bishop William Abol, ajal lego moro Balange piny Siaya County. Ka didwar namba na mar sime, namba mar sime ni screen kanyo. Safaricom en 0721 280025 0721 280025 Airtel en 0782 495083. Ka in go wach go sime wabiro wuoyo mondo walam Nyasaye. Kiwinjo wach Nyasaye dwar kanisa miyale warruok mondo idonj kanyo ilam Nyasaye. Ibiro neno ka Nyasaye ting'i malo kendo lochoni. Nyasaye mondo ogwedhi kendo Nyasaye oumi. Kendo Nyasaye mondo obedni jaloch e nyim weche te. Shalom.